moko chalre wacho ni tima wacho ni jatelo hospitende mang'eny pod onge gi yath kata inyakach kae Paponditi onge kod yath kidhi to daktari ndiko ni yath tikoni ni idhi nyiew maendi wuodo gila komulo mano weche mag yath. Ntiere machielo bende Bob Agao wacho ni wuok Suba to en ang'o momiyo ka isedhi to ng'ato isechudo through SHA to you're not admitted to iwacho ni duogi mondo log out after 3 to 4 days. Kaso ntiere machielo bende wacho ni jaoda osedhi hospital diriyo to ochulo county eka thiedhe. Jo ahero hospital wacho ni SHA okor pesa. Ere kaka wachulo SHA to konywa. Ntiere machielo bende wacho ni an gi cancer to ka dhi thieth tinyisa ni achul pesa ni SHA ok ti to ne achulo for the whole year. Ntiere machielo bende mani wacho ni Ramogi penjna PS ni SHA ok ti Ambira sub county hospital. Nyocha register to ka chope thieth to miya Panadol to ora ni adhi anyiew yath modong' e pharmacy. Wach yath ni nende ne. Wach yath ni chendo to wach yath ni wadwa tieko. Wadwa tieke gini sani waketo digital, waketo system mang'iyo. Koro wanyisi pinjewa ma kaluo to bende pod ok wadhiye, lakini adwa wacho example ma Kakamega. Nikech nyocha wadhi Kakamega to gima wacho ni ne wawacho kata mbele gavana mwanyise. Koro kaka Kakamega ne wadhi e hospital ma Kakamega referral. Wang'iyo nikech sani ng'eni wanyaneno kaka ithiedho ji te. Kati dhi mana Paponditi to wang'i kaka ithiedhi. Koro nitie kaka osiptende wa mag county gi nitie kaka dwani gikonywa nikech okane ka gitiyonwa maber. To kanyo ng'eni pod wago mbaka gi county mondo wane kaka wanyariwre gi county mondo waket yath kanyo. Konchiel en tijwa nikech KEMSA en migao ma ane machung'ne. To watemo ng'iyo kaka wanyaketo yedhe mang'eny KEMSA mondo KEMSA bende omi osiptende gi yath. To konchiel bende osiptende gi bende pok ochulo KEMSA. Kaka KEMSA pod sani osiptende mag county pok ochulo KEMSA bilion 4. Koro yudo ka gin gidwano migi yath to pesa to pod ok gichulo to samoro to osechulgi. Koro ing'eni kanyo bende chandowa matin. But adwa wacho kaka mar Kakamega kaka wacho. Kech sani wanyalo neno kaka ithiedho jotuo. Kidonjo kaka idhi kaka ineno daktari gi kata kaka othiedhi. Koro ne waneno ni hospital kaka Kakamega ji 52,000 nodonjo e hospital oneno daktari ondikne gi yath to ji 9,000 kende manomi yath. Tang'eyo ni man gini timre e osiptende wate e Kenya ka. Wach ni wabolore. Pod ok walore. Ing'eni samoro Trevor ka ineno ko osiptende gi go koko to ineno ka jopiny be go koko nyaku ng'eni wang'iyo weche mag jopiny. Nikech ok inyal bet ni wacho ni SHA onego ni chuli pesa. I-claim isendiko ni ithiedho jatuo imiyo wa ni mondo wachuli pesa to jatuo to kimiyo yath. Omiyo moko gin mibadhi mag hospitende. Mibadhi ng'eny kaka kabisa. Nikech ji 52,000 tegi. Ma ji 9,000 kende manoyudo yath. Iyudo ka gin to gindiko karatas. Ng'eni ma ne walero ne gavana moneno kendo minister mara be ne nitie. Koro kawach gima Miriam kendo ne wantie kama kata media ne nitie kanyo. To gini wadhi lore kendo achiwo onyo ne osiptande. Ka jatuo odhi osiptal to ithiedho jatuo to astidwa ni kelnwa karatas ni mondo wachuli gi Social Health Authority to jatuo to kimiyo yath gini wadhi loro. Hospital city magi bibandhu to gibandhu ka gimo mi jatuo yath. Yath. Uchulo nyaka mar yath mar wachulo nyaka mar yath. To komi. Ing'eni nyocha ji ong'iyo gi system moro ma onge ng'among'e gimotimo. Ing'eni sani onge giminyalo timo e hospital moro amora e Kenya ka moka ng'eyo gimitimo onge. Omiyo mami badhe. Onge giminyalo timo. Kolugo biro kanyo ni dwa thieth. Midonjo kita nying wanyisi gik moko 4. Mokwongo en niya oluga mokwongo nigi gima waluongo ni patient ID. Patient ID chal gi ID mari. Sani waonge gi kad mar thieth mane ji ting'o ga choncha. ID kende. Kidonja ni miwacho ni in oluga ID ni en ang'o indiko kanyo bas
mano system oseregister donge oseregister ma oluga in kucho kama intie osiptal anda nene malo Nairobi ka kendo ki iwuok kanyo kidhir daktari to daktari en Trevor donja Trevor login ni mondo thiedhi ni ang'e ni Trevor sani neno luga aseng'eyo ka Trevor teri e pharmacy ni pharmacy chaka ko login ni ka tang'eyo ni pharmacy o login kendo ang'eyo ni pharmacy daktari ondiko ni yath 1 2 3 4 to pharmacy ok omiyi yath ang'eyo to nikech watemo mondo wati gi counties kabisa mondo nitie gimoro waluongo KEMSA ni order fill rate tiende niya ni yedhe midwaro ka mondo wachop 90%. Sani wasechopo 61%. Mano tiende ni 6 out of 10 medicines midwaro wasechopo. Tingeni wayudo gini 37% by the way. Kadonjo tich ayude 37%. Ka December romo 90% nikech wantie gik mwatimo kanyo. Koro kwasechopo kanyo kaseloso KEMSA ni to counties bosechulowa pesa mwasechako tero yath to kora loro system kokimiyo jatuo yath to kikikel karatas mondo chuli gisha. Mano kumobro neno kaka dhi bedo